Manyiri mahigni piny mar 17 ng'ado otiko mar tuke adhula pinje duto mag loyo tim mar Burundi gonde 2-0 e alap ma Ulinzi Complex Bure Nairobi. Marion Serenge nomiyo Kenya gol mokwongo dakika mar 16 kapok Valerie Nekesa medo gol mar 2 dakika mar 21. Loch mar gonde 2 miyo Kenya loch mar gonde 5-0 e kindgi gi tim mar Burundi. Bang'e dendi ma Kenya lo Burundi gonde 3-0 e tielo mokwongo manobagi e piny mar Ethiopia. Junior Starlets bedo tim mokwongo pacho ka ng'ado otiko mar tuke pinje duto ka tuke gi biro bagi e piny mar Dominican Republic e dwe mar 10. It's a blessing from God because this is the first time we are experiencing this, and it's also something big for the country and for us. So we are more motivated to even go and perform better at the World Cup. So this win will be able to tell the other players or teams that it is possible to go to the World Cup, and with proper structures and investment, I believe we can get more teams to go to the World Cup.